Wang'iyo ang'wen adek. First Thessalonians chapter number 4 verse 3. Verse 3. Thessalonians 4:3. Jo-Thessaloniko mokwongo ang'wen adek. It says, Wacho niya, it is God's will en dwaro mar that Nyasaye you should be sanctified. mondo onyalo luoko. Can you take note of the word sanctified? Bende inyalo neno kata rango wach mar luoko kata keto maler. That is his will. Mano en dwaro. And then he says, To wacho niya, the sanctification ni luokono will lead you biro teri to defiling the temple. ni biro chiki e dwanyo Defiling hekalu. the temple, E dwanyo the hekalu. Lord is touching on sexual immorality. Ruoth wuoyo kata mulo kuom richo mar terruok. Sexual immorality. Richo mar terruok. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak Ruoth Yesu He ahinya. says, Wacho niya, when you look at it, ka irange, verse 4 now, Matindo ang'wen koro. when you look at 4, verse 4, Matindo it ang'wen. says Wacho that each niya, of you should learn to control your own body in a way that is holy and honorable. ni ng'ato ka ng'ato kuomu mondo ong'e rito ringre owuon e yo maler Do you kendo know mipako. what I'm saying? Bende ing'eyo gima I'm wacho? talking about that life that pleases God. Awuoyo kuom ngimano mamiyo Nyasaye And the mor. Lord is touching on other matters Kendo Ruoth wuoyo kuom weche that is mamoko expected of you as a believer. madwarore kuomi kaka jalo moyie. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Opak Ruoth Yesu ahinya. Can you clap? Oh. Are you clapping actually? He says, Wacho niya, let me give you a scripture. Jump to Ephesians chapter number 5. Ephesians chapter number 5. Write them down. They are very good Jo-Efeso references. abich. Ephesians chapter number 5. Jo-Efeso madongo abich. (16 to 17). 16 nyaka 17. 16 says, 16 wacho niya, you can begin from 15. nyalo chako ga 15. He says, be very careful. Ni momiyo beduru motang' ahinya. Be very careful. Then, how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity, because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Ni tang'uru ahinya kaka onego ubedi. Kik ubed ka joma ofuwo, to beduru ka joma riek. Kik uketh kinde ma ungo, nikech ndalogi gin ndalo mag richo. Do you know Kuom mano, the foolish church? bende ung'eyo kanisa mofuwo? That church that dwells minus the Holy Spirit. En kanisa no modak ma onge gi The Roho Maler. church that has got no infilling, the testimony of the Holy Spirit in her. O kanisa no ma onge gi neno mar Roho Maler kuome. Number one, this church is not a careful church. Mokwongo kanisa ni ok en kanisa motang'. A careless church. Kanisa ma ok otang'. They can carelessly talk. Ginyalo wuoyo ma ok They can gidewo. carelessly associate. Ginyalo tudore gi They can jomoko. carelessly do things. Ginyalo timo gik moko ma ok When you odewo. hear them talk Ka iwinjo kaka giwuoyo away from a believer, fellow believer, mapor gi jowete moyie, then you question, machangane, to machangane. ipenjo ni to be wuoyo le ni He says, owacho, hallelujah, haleluya, this is that church ma e kanisa that the no Bible describes, mamu that malero do not be foolish, ni kik ibed but mofuwo, understand what the Lord's will is.
to ng'e tiende gima dwaro mar Nyasaye. I heard Bishop Calvin's today in the morning Na winjo Bishop Calvin's kawuono was okinyi. asking the church, No penjo will you kanisa. be able to do the will of God? Bende ibiro nyalo timo dwaro And mar it was Nyasaye. like this. How many will be doing the will of God? Ji adi mabiro timo dwaro mar And I Nyasaye. was one of them. I lifted up my hand An that I bende en will. achiel kuom jogo manoting'o bedegi malo ni abiro timo kamano. Hallelujah. Hallelujah. But you know what can help you do the exact will of God? To bende ing'eyo gima dikonyi timo dwaro hie mar Nyasaye. It's the Holy Spirit Roho Maler will tell you what He requires, obiro wacho ni gima dwaro, what is expected of you. gima dwarore kuome. Otherwise, you will be operating as a fool. Ka ok kamano to ibiro timo gik moko ka ng'at mofuwo. You will be doing things Ibiro timo gik minus moko the impartation of the Holy Spirit of Jehovah. ka ionge gi rieko mar Roho Maler The Lord Jehova. desires To Ruoth dwaro that, like the 10 virgins ni mana kaka nyiri masilili that the apar. Bible says, Ruoth mamuma the wacho 5 were careful daughters of the Lord. ni abich kuomgi ne gin nyiri motang' nyi They were Nyasaye. in the house of the Lord, Ne gintiere e od but they Nyasaye. had spare oil in the house. Ni to ne gintiere gi mafuta The matin Holy gi yo. Spirit is urging this church Roho Maler kwayo that od let us be Nyasaye careful ni wabeduru and motang' be able to observe mondo wanyalo bedo the will of Him ka who sent Jesus. waluwo dwaro mar jalo mano oro Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak Ruoth Yesu ahinya. What is it that I'm trying to tell you? En ang'o matemo mondo wachni You watch over this foundation of your calling. ni mondo inyal temo rango mise mag For luongo, without it, nikech ka onge mano you will not see the Lord. ok inine Ruoth ngang'. He needs a church Odwaro kanisa that is careful. motang'. Bwana Yesu asifiwe sana. Pak Ruoth Yesu ahinya. Carefulness Bedo motang' will impact in us the wisdom of God. biro keto e iwa rieko mar Nyasaye. And you know what the wisdom of God brings. To bende ing'eyo gima rieko mar Nyasaye Kiki kelo. bed ngat mowar mofo. Asayo yi, Kik iluor. wuotho e warruok minus the Holy Spirit. Ukitembea kwa wokovu maonge gi Roho Maler. Eh? Let me read the following very fast because I just want to finish. We mondo asom magi mapiyo piyo nikech adwaro tieko. Second Corinthians 7 verse 1. Jo-Korintho mar 2, 7:1. And then 1 Corinthians 6:18. To gi Jo-Korintho mokwongo 6:18. And then we go to Ephesians, the same book that you've been reading, verse 4. Kato wadokie bugno ma wasebedo ka wasomo matindo 4. The actual purpose is that life that pleases God. Gima omiyo ahinya maduong' en ni mondo ngimano obed ngima mamoro Nyasaye. Let me ask this very senior people. Don't you gombo mana ningi mani mondo moro Nyasaye. Be nitiere gimoro maduong' ma chunyi gombo moloyo moro Nyasaye. Opaki Yesu. Bwana Yesu Hallelujah. asifiwe. It's that my life may please God. Ni ngimani mondo mi mor Nyasaye. And the Lord is cautioning some things that you ought not to do. To Ruoth koro siemi kuom gik moko ma ok owinjore There's a itim. lot in the Bible. Nitiere mathoth ei And Muma. Paul is calling them other matters. To Paulo luongogi ni weche mamoko. Jaduong. Gimosedwanyo warruok donge gin other matters. Other matters. Yaliyonajisi wokovu Other ni matters. mambo Anyalo mengine. liero musalaba maduong' e kora ka
but other matters. Hallelujah. Anyalo bedo senior kaka giluonga kani senior deputy archbishop, but other matters. Anyalo bedo overseer, but other matters. Anyalo bedo mama kanisa, but other matters. Lakini mambo mengine. Seche moka chiwo puoth kanisa. Wakati mwingine nimetoa Mogere kanisa. Na wakajenga kanisa. Other matters. Lakini mambo mengine. Other matters. Mambo mengine ya ziada. So Paul was addressing Thessalonians. Koro Paulo ne wuoyo gi jo-Thessalonike. He was telling them to observe other matters. No wachonegi mondo ging'iya ne weche mamoko. And these other matters are important to the Lord. To weche mamoko gi gin muhimu kata I will let you know as I close the sermon for today. Abiro nyiso gi kakoro atieko puonjruok ma kawuono. These other matters, weche mamoko gi, they are very key in our calling. Gin mowinjore ahinya e How to warruok handle marwa. other matters. Ere kaka itimo ne weche mamoko gi. Look at me nyimine. Nitazameni wadada. Bingeni nitiere gik mamoko mamiyo warruok ni ok nen. Unajua kuna mambo mengine yanafanya wokovu wako ionekane. Are you aware? Je, wajua? And even the pastors. Hata Are you wachungaji. aware that there are other matters that the Lord is watching? Je, mnajua kuna mambo mengine ambayo Bwana anatazama? He's so much concerned about them. Ong'iyo gi ahinya. Nyithindo Odeo manyi. gi ahinya. Udwa dhi polo? Je, mwataka kwenda mbinguni? Si mnatamani mbinguni? Donge ugombo donje polo? The way Cynthia is struggling Kaka Cynthia temo matek. every time on the radio. Kinde duto te radio. If you want to know somebody that can update you very fast, is Cynthia. Ka idwaro ng'at manyalo nyisi gima timore mapiyo piyo The ahinya. Lord is touching on other matters. Ruoth koro wuoyo kuom weche How do you mamoko. observe these other matters? Ere kaka itimo weche The mamoko Bible gi? is saying, as for these other matters, Muma wacho ni to kuom weche mamoko gi. how do you handle these other matters? Ere kaka itimo ne weche mamoko gi? Other matters. Weche mamoko. I said, Nowacho. when I was preparing this sermon, I told you last time, Kana loso puonjruogni na wacho ni kinde mokalo. I was telling myself, Na wacho ni ane wuon. am I going to lead the church to this state or to this state? Ni to adhi chiko kanisa kochomo koni koso koni. Niga ama Yesu waro. Wasichana wangu waliokolewa na Mungu. The Lord is watching you very keenly. Nyasaye rango u konana hinya. Gombo ni mondo wach Nyasaye mogore kuomi mondo olok ngimani ibed mariek. Anatamani neno la Mungu lililokuangukia ikabadilisha maisha yako uwe mwerevu. Mondo olok other matters kaka itimo other matters weche mamoko. Ili ikakubadilisha jinsi ambavyo unashughulikia mambo mengine. Kata kijohala. Hata ukiwa mwanabiashara. Kaka handle other matters. Jinsi ambavyo unashughulikia mambo mengine. Yo wuota matindo Nyasaye dwaro ni mondo wach Nyasaye mondo muli. Vijana wangu wachanga, Mungu anataka ya kwamba neno la Mungu likakuguse. Ikakufunze jinsi ya kuenenda na kushughulikia maneno mengine. Kata mwanajo kuwede The Lord Jehovah requires how do you handle other matters? Ruoth Nyasaye dwaro mondo ne kaka itimo ne weche mamoko. How do you treat a widow when she comes to you? Ere kaka itimo ne chilien ka obiro iri. Those are other matters. Mago gin weche mamoko. Other matters. Weche mamoko. The Lord, Ruoth, He wants a mature church. odwaro kanisa motegno. Puonjo ng'amofuo monego bede klas 2 to ene klas 7 tek. Kumfunza mtu mpumbavu ambaye anafaa kuwa katika darasa la 2 lakini yuko kwenye darasa la 7 ni ngumu kabisa. It's difficult to teach him. En gima tek puonjogi. The Lord, Ruoth,
He requires, how do you handle other matters? Odwaro mondo ong'e ni to ere kaka itimo ne weche mamoko. And he says, Owacho niya, when you handle these other matters well, ni ka ishughulika ne weche mamoko gi this maber, will please him, ni ma kende biro and he miye will mor. become a habitation of that God. To kendo ibiro timori kar dak mar En Nyasaye. Nyasaye be muluoro wich kuot. Maana Mungu pia ni Mungu anayeogopa aibu. He regards, how do you handle these other matters? Ong'iyo kaka itimo ne weche mamoko. The youth, let me see your hands like this. Vijana nikawaone kwa mikono How are you with other matters? Muko vipi na mambo When I mengine? ask these young girls, Kapenjo nyiri some of them matindo. will tell me Moko kuom that you gibiro have wacho texted them. ni se oro negi ote machuok. Idwaro gi osiep kata kae. Unawataka kuwa urafiki na usharati. I know. Ninajua. And you could be sometimes. To samoro dipedi ni kinde You moko. have done the same. Usetimo mana maketi gimano. And they love. The reason as why I'm saying this message you may not clap. Gima omiyo awacho ni ok dipam ne ote ni. Hallelujah. Hallelujah. If you rebuke them, Kai kwerogi. one thing that you will realize that this person was rebuked. Gima bro mi fwenye ni ngati ni na okwer. There are so many. Gin gik matho. You will hear him running to another altar. Ibiro winjo ka oringo dhi e kanisa. En odwanyre adwanya gi warruok, odwanyre adwanya gi wuodhno. Anataka kujinajisi tu na wokovu na mtembeo Owuoth huo. mana kodwanyore gi wachno. Anatembea tu akijichafuka kabisa na neno And hilo. then kikwere ni kikitim mano, he runs to another altar. Na ukimkaripia na kumkemea anakimbia kwa When the madhabahu Lord mengine. calls you, Mungu anapokuita. one thing that you must do, Gimora achiel manyaka iti. kapok iyie mondo, hallelujah, Kabla ukubali ukatumu. mondo iwe dwanyruok dagi e od Nyasaye. Ili uache unajisi usiishi katika nyumba ya One Mungu. thing that you must do, Gimora achiel manyaka itim. you must be ready, hallelujah. Nyaka ibed moikore. Inende odi kacha. Yie ninde kech. Yeye ninde kech. And don't curse anybody. Kubali ulale njaa na usimlali yeyote. Kikine ka chunyi dwa curse ng'ato. Usione kama moyo wako unataka kumlani mtu. Hallelujah. Hallelujah. Just accept it. If you want to please God, Kai dwaro mondo mi Nyasaye moro. praise the Lord Jesus. Opakru Accept kutembea kutoka huko Tomboya mpaka hapa to and fro na ukose hata umena in the house. You will please him. Ye mondi wuoth ki atomboya malo gi tiendi dhi kibiro kendi dok tionge kata gomene ot ibiro moro chunyi. Otherwise 100 shillings from some of us will spoil your salvation. Kata kamano siling 100 kowuok kuom jomoko kuomwa ka biro ketho warugi. The Lord, Ruoth he desires a church ogombo kanisa that pleases him. mamiye mor. And if he raises that pastor Ka oting'o malo jakwath moro that is willing, hallelujah, ma chunye dwaro, is willing to lack, ma chunye gombo mondo okosi, the Lord will be happy with him. Nyasaye biro bedo mamor kode. And also he will be able to serve the Lord in the pulpit of the Lord. Kendo obiro bedo gi nyalo mar tiyo ne And he will Nyasaye become a habitation of the Lord. madhabahu mar Nyasaye. Kendo ibiro bedo The kar dak Lord mar will Nyasaye. be talking to you. Nyasaye biro wuoyo kodi. He will be talking to you. Obiro wuoyo kodi. This is why we are in the glorious ministry of the Lord. Mano emomiyo wantiere migawo mar You can kuo see the mar Nyasaye. wonders and the miracles Inyalo neno gik madongo gi honni madongo motimo. of this Jesus that we serve. Ma Yesu ni timo, Yesu ma watiyo. Hallelujah. Hallelujah. And who know? Ni mochi. And yes, I am a does not worry me a lot. Yeye ni Mungu ambaye kiti ambacho watu wamekalia namna If you hii. decide to walk Watu out kicha because of tupu, this message, hainijalishi. does not also worry me a lot. Bende ka ing'ado mondo iwuog oko nikech oteni bende ok miya dewa hii. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Opakru He Yesu. wants that church Odwaro kanisa no that pleases him. mamiye mor. Says he's righteous. Owacho ni en ng'at makare. And where shall the righteous be if the foundation is spoiled?
to jok makare biro bedo kure kamise they will have no place to put their heads. ok giniyud kama de giketie. You spoil this message, Ka iketo oteni, then the dwelling place of God will not be there, kar dak mar Nyasaye ok nobedie, because the foundation is spoiled. nikech mise osekethi. He desires that church, Ogombo kanisa no hallelujah, that is willing to stand. magombo mondo chung. Within Nairobi gi wuodani. Jana tulienda Nairobi na huyu mwanangu Ong'eyo nga. anajua. Ne wachako kode kamano chon. Tulianza hivyo naye We kitambo. could leave this place with 1,000 bob only like this. Ne wawuok ka gi siling 1000. Wanyalo wuok ka gi siling 1,000 kende. Twaweza kutoka hapa na shilingi 1000 peke yake. Ole mtoka we go. Mwambia weka mfuele kwa gari And tuende. then we find ourselves in Nairobi. He knows the miracles of the Lord. Kaito wayudo ka wachopo Nairobi ong'eyo honni ma Nyasaye And then timo. mwadugi. Kaito Honni waduogo. Nyasaye, he has got big testimonies here. Entiere gi neno madongo ahinya ka. Bwana Yesu asifiwe. Opak Ruoth Yesu ahinya. Yeah, he has testimonies here. We don't fear. En gi neno ka kendo kwaluor. One day I was going to Mozambique. Chieng' moro nadhi Mozambique. And imagine going to Mozambique. Do you know they're doing something in Mozambique? Yeah, I was going to Parane dhiyo I was going Mozambique. to Mozambique. Nadhi Mozambique. The Lord gave me the opportunity to go to Mozambique. Nyasaye nomiya thuolo mar And dhi I Mozambique. left this place without a coin. Tell Mozambique. Kendo nawuok ka ma onge kata siling tadhi tieko. Adi idondege, adi Mozambique. Ninaenda kupanda ndege kwenda Mozambique. When I reached Nairobi, Kana chopo Nairobi, I don't want to tell you a lot of stories, okadwa mondo anyiso gik but mathoth. it was a miracle. Ne en I hono. found some lawyer. He's a lawyer. Nayudo lawyer moro, Janyakach be okang'eyo maber. mtu kutoka Nyakach ambaye simjui vizuri. Some young man who is my friend in Nairobi linked me with him. Kijana mwingine mdogo aliye rafiki yangu Nairobi Not alinihusu. that because I wanted some support from him, Sio kwamba nilitaka kitu kwake, but he just linked me with him. lakini aliniunganisha tu na yeye. And then I don't know what captured his heart. Sijui nini limshika He moyo. just respected me, Aliniheshimu tu. and akanipeleka kwa hoteli. Among the hotel pale wakina wamukule walikuwa na lala, and the other people, I do not know how much he paid. Hoteli kuende akina mkule walikuwa nalala gijo mama Nikalala wako. kwa hiyo hoteli. Aninde The hoteli. following day wakalete bus yenye inachukua those that are traveling to Mozambique. Kinyine nogikelo basi mater tingo jogo madhi Mozambique. Tulikuwa mmoja wenye wanapanda hiyo gari yanatoka kwenda kupanda ndege kwenda Mozambique. Ne anachielo kuom jogo mane idho gari no ka wadhi idho ndege And I wadhi left Mozambique. this place bila senti. To nawuok kanyo ma onge pesa. And then I found myself in that bus. Kato ayudo ka nie bus no. I stepped in the plane like this. Kana donjo e ndege kama. I got in a seat. Abedo e kom. Sat on it. Abedo e kom no. To Mozambique. Kadhi Mozambique. Took the gospel of the Lord in Mozambique. Atero injili mar Nyasaye Then when Mozambique. time came, To kane kinde ochopo, we gotten ourselves back. ne waduogo. Hallelujah. Hallelujah. And we brought the blessings of the Lord to you. Kato wakelo ni gweth mag Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak Ruoth Yesu. Number one thing that the Lord has called you. To gimoro achiel ne ka Ruoth oseluongi. I'm talking to you as servants. Awuoyo kodu kaka jotich Nyasaye. Hallelujah. Hallelujah. There are other matters Nitiere weche moko that do not compromise them. ma kik ing'igo. When you compromise them, Ka iriwogi, then it's like you are closing the door for the Lord. ichalo ng'at maloro dhoot ne And you will Ruoth. find yourself kukopesha kidi ka almazir supermarket. Ibiro yudore kiola. You find the name of your bishop. He has borrowed over 10,000 from that. Yudo kose holo gik moko magilufa par al-mazur. Is it al-mazur? Hallelujah. Yudo ka nying bishop oseolo gige siling 10,000 go. Ose holo gilufa par. Kidi Amen. komena ka yudo ko en gop jo omena. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak But Ruoth Yesu. this ahinya. God that we serve, To Nyasaye ni mawatiyo. hallelujah, Hallelujah. we are serving
watiyo ne The Nyasaye. mighty Jehovah, Jehova maduong', the God of heaven, Nyasach the polo, Lord who does not want compromise. Nyasaye ma ok riw gimoro. Hallelujah. Hallelujah. He wants you to stand steadfastly, Wadwaro mondo that ichung' your life motegno will gi please nyinge. Him. Mondo ngimani You can omore. go to Mozambique, Inyalo dhi you Mozambique, can go to Brazil, inyalo dhi you Brazil. can several times you can go to Nairobi E kinde mathoth inyalo dhi Nairobi without having a mark on anybody in the altar here. ma ok imako ne ng'ato ang'ata ei altar ka. And then you come back. Kaeto iduogo. The life that pleases Him. Ngima momiye mor. Ineno dala ma intie cha. Unajua ile boma uliko, Dala no inyalo reso. unaweza kuikomboa ile Inyalo boma. reso kabisa. Bache moro ji wachi ni nitie dhako moro manowarie dala. Unaweza kuikomboa kabisa, alafu siku moja watu wakasema kwamba kulikuwa na mama fulani hapa. Hallelujah. They Hallelujah. will say, Watasema tiene dhako moro manowarie dala. kulikuwa na mwanamke fulani aliokoka katika Mano boma hili, wuotho gi wach Nyasaye. aliyetembea na neno la He did Mungu. not compromise the word Hakuwahi kuchanganya neno, because she had a goal. kwa sababu alikuwa na lengo ne en gi gima nogeno. Cynthia. Hallelujah. Haleluya. Now listen to this. Koro winj ma. The Bible speaks Muma wuoyo about the master of your own body. kuom bedo ruoth mar dendi owuon. You must master it. Nyaka koro ibed ruodhe. Till you are able to control your body. Nyaka ibed kaka inyalo chiko ringreni. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord Jesus. Opak Ruoth Yesu. Because this body, Nikech ringruogni, indeed, this body is not you. nikech kuom adieri ringruogni ok en in. This Oh. body is not you. Ringruogni ok When en you in. allow this body to rule over you, Kiyiene ringruogni mondo it's otayi, like you are allowing a stranger ni chalo kagima koro iyiene jal to mawendo rule over you. mondo And a otawala. stranger will not lead you to the right direction. Kendo ng'ama wendo ok bi tayi e yo This body madwarore. is a stranger. Ringruogni en wendo. One day he told me Gima ne ginyisa that the stranger that he had some other time back ni wendo mane gin godo odiochieng' was manokadho 135 kg. ne en jal manigi usito pek marom kilo 150 Nen kilo 135. kilo 135. And I told him, Kendo nanyise see, then you are a giant. He was 135 kg. ne en kilo 135. And when that stranger now Ka koro wendo no was now leaving him, ne weye, he had no control over that stranger. ne onge gi teko wi He could not wendo no. control over that stranger. Ne ok onyal chiko wendo no. And then people now started to talk about that stranger. Kasto ji nochako wuoyo kuom wendo The no. Bible says, Muma wacho niya, don't allow that stranger to rule over your body. ni kik iyie ne wendo no mondo ota Master ringruogi. that stranger. Master the stranger. Koro lo Master the stranger. lo wendo Command no. the stranger. Rwakri kode. Dictate the stranger. Chik wendo no. Talk to the stranger. Wuo kod wendo no. Tell the stranger Nyis wendo niya, that here you have got no space. ni ka ionge gi thuolo. The stranger. Wendo. When the stranger leaves you, Ka wendo no weyi, he knows it. ong'e. He says, Owacho niya, master the stranger. koro som wendo no. Master, bed gi loch kuome. Bed gi loch kuom wendo no. Master the stranger. Bed gi loch kuom wendo no. You master the stranger. Kendo ibed gi loch kuom wendo no. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak Ruoth Yesu. Don't allow the stranger to lead you. Kik iyie ne wendo no mondo tayo chiki. Stranger. Wendo But by the way, kuom adieri. heaven does not want it. Polo ok dware. Ino kitangi gima polo ok dware. Wewe si shuku kile ambacho bingu hahitaji. This body of mine, Ringrane ni heaven does not want it. polo ok dware. Uonge gi space in the kingdom of God. Haina nafasi katika If ufalme you wa are a Mungu. material of the kingdom, Ikiwa wewe ni ile then material ya tamri mbinguni, gik ma polo ok dwar. Dagi gi
kataa yale ambayo vita ambayo bingu inakataa, Know how yakatae. to live with them. Jua jinsi ya kuishi bila hizo. They are there, Gintie kanyo. but know how to live with them. Todangie kaki nyalo Let dako. them not master us. We mondo kiki Young gichikwa. man, Wuyi matin. don't allow that stranger to master you. Kiki yene wendo no mondo Heaven chiki. does not want it. Polo ok dware. Does not want it. Ok dware. The Bible wants you Muma dware niya. to master it. Mondi loe. Bwana Yesu asifiwe sana. Upak Ruoth Yesu. But normally, Tuka kawaida. we take a lot of time to please the stranger. Kendo kinde mang'eny wakao mondo wamoro wendo. Good shot, mafuta, ugali na nyama, chapati, Mo. na Kuon kadhalika. giringo. Chapat. Saa zingine watere beach. Samoro wakati mwingine tunaipeleka Watere kwenye the stranger beach. tunapeleka huko kwenye beach. Unakaa huko, Ibedo kuno. you make the stranger asikie raha. Iketo wendo no obed mamor. Alafu baada ya kukufanya usikie raha, Kiseketo winjo maber. anakupeleka kwa usharati sasa. Oteri e terruok. The book of Proverbs chapter number 1 verses 19 says, E buk mar Ngeche achiel apako chiko wacho niya. you ambush your own self. You ambush your life. You become an invader, Ibedo a terrorist to yourself. Ibedo monje ngimani. He says, verse 18, you can put verse 18. He say, when you look at verse 18, it says, Kinya paga boro wacho niya. those men lie in wait for their own blood. Koro jogo ma kao miriambo girito gilindo kuom rembgi giwegi. Hallelujah. Hallelujah. They ambush themselves. Giketore giwegi. You become a terrorist unto yourself. Ibedo jamaundu. You Ino please wuon. the stranger, you become a terrorist unto yourself. Iporo ringruogdi owuon. You suck your own blood. Iywa nyodho rembi owuon. Hallelujah. Hallelujah. Those that are entertainers of strangers. Jogo mamoro wendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak Ruoth Praise Yesu. the Lord Jesus. Opak Ruoth I Yesu. must tell you this Nyaka kora nyisi ma. because I had purpose that you must live a life that pleases God. Nekech an gi gimomiyo mondo anyisi dak e ngima mamoro Nyasaye. Jaduo. Mzee, Kawuono inuendo na. leo en mgendo wangu. Mosi yudo gik matek, but this is the way. Paulo umepata mambo magumu to kata kama no maeyo. You know Jeremiah, Unajua Jeremia, wabiro rwaki Nyasa wacho ni itero chokruok mar kor wiki odi. tutakukaribisha, tulisema kwamba tutapeleka mkutano Okupangene katikati ya wiki kwako. Chokruok mar kor week this week itere odi mano wuoda ilo ni Jeremiah. I also have my son who is called Jeremiah. Ushirika wa kila juma tutapeleka kwake Jeremia. He's almost of your age, but you are slightly older. He's in Nairobi. He's doing his course in Nairobi. It's called He's doing Jeremiah, and you are in also Nairobi. my son there. Koro imbe inuwoda kanyo. Watero midweek. Wadilimi odi. Jaduong' ne wabiro dhego. Okupamene Yesu. Tunapeleka midweek. Jeremiah is okupamane. Are you happy with that? Je, uko furaha na You hiyo? welcome this word in your house? Bei wako wachini ya odi. You are going to talk here. Wadhi uoya. Idhi wuoyo. Idhi uoya. Korongo wewe naye. Hallelujah. Hallelujah. The reason as to why you must master your body. Gimomiyo nyaka koro ilo ringruogi. The reason as to why you must master your body. Gimomiyo koro nyaka ilo ringruogi. Look at verse 5. Nyane Matinda Beach. Verse 5 of 1 Thessalonians that you are talking about. Matinda Beach mar Thessalonike mokwongo. I'm just almost. It's difficult to teach. Verse 5. Matinda Beach. The Bible says, okay, verse 4 says that each of you should learn to control your own body in a way that is holy and honorable, not in passionate lust like the pagans who do not know God, and that in this
matter, no one should wrong or take advantage of a brother or a sister. You can underline that. Nyasaye ok dwar ni mondo you take advantage of a brother or a sister. The Lord will punish all those who commit such sins. That is the reason as to why the Lord is emphasizing that let not your body drive you to wrong your fellow brother or your fellow sister. Then the nail is in Romans chapter 1 verse 26. Hallelujah. Hallelujah. The nail now is in the book of Romans chapter 1 verses 26. Korongo, you will be doing it. You will be doing it first. 1 Corinthians, it says, because of this, God gave them over to shameful lusts. Let me tell you, if you do not master your body, then there's a point that the Lord now hands you over. Today in the morning, I was being told of a story of some believer that whoever was narrating the story, Jalma Kona the story, whoever was narrating the story was telling me that ngano timorema kataja pin koro berber ya kwamba huyo mtu anajiendelesha hata kana kwamba ule mwenye wa dunia his life, maisha yake, when you look at his life, hata mtu wa ulimwengu ni afadhali kataja pin koro berber, na yeye ni mtu wa toba. Akikutana na watu koromo giji, haleluya, haleluya, huyo mwenye alikuwa ananiambia, anaambiwa huyu mtu wa kanisa wenu, this member of your church, the way he is conducting himself, the way he is behaving, is worse than an unbeliever. But do you know the reason as to why? If you cannot master yourself, then the Lord Jehovah, the God of heaven, he now hands you over. Koro juangi Luedo mokethore. And then the Bible now calls it shameful lusts. Makata inbende kirango ngimani tidwa ni deri. Hata wewe ukijitazama maisha yako unataka kujitia kitanzi. Unajisema mbona ninajifanya hivi? The Lord has handed you over. Mungu nyasaye osechiwe lwedo marach. He has given you in the hands osechiwe lwedo no of the devourer. Mar jaketh. Hallelujah. Hallelujah. You have got no direction. Kori yonge gikame chiko. You have got no your place yonge gikari where you can be found. Kaminya lo yudi. Nobody can guide you. Onge ngamanya lo chiki. You are one that has been handed over. Ili jalo mumose chiwoko. You are now operating shamefully. Kore timori marach moloyo. Says, hallelujah. Hallelujah. If you cannot manage yourself, then the Lord hands you over. Don't sometimes he say chunge yomi penjori. Wakati fulani umesimama kwenye njia mpaka ukajiuliza, atimora kama nikichango. Je, mbona ninajifanya hivi? Why do I behave like this? Atimora kama nikichango. Why do I conduct myself in this manner? Sometimes when you look at your life, it's like you want to commit suicide because your life is shocking you. You are leading a life that has been handed over by the Lord, that you can do every shameful act that you can. The Lord has handed you over. Your wife can sit you down and ask you, Atieno itimori kama nikechango. Atieno unafanya hivi kwa nini? Or your husband or your wife in other way. You have been handed over. You are operating shamefully. He says, hallelujah. Hallelujah. Look at the book of Romans that you have just read. I just want to repeat it. He says, even their women engaged in unnatural sexual relationship for unnatural ones. Magalagala makelo wich kuot. Likewise to their men. Kamano timore ne chuogi.
You can hear so many churches these days. Inyalo winjo kanisni mang'eny ndalogi. They authorize gay marriages. Kapuodho kendo mar chuech Kanisa achiel. motow mogore piny. Makanisa ambayo yamehosa Maonge yaliyoanguka. kore. Ambayo yana sehemu zao. They don't care. Ok gideo. They don't teach righteousness. Ok gipuonj tim The makare. righteous one has got no place to put his head. Tim makare onge God has left them. Nyasaye osewegi. Gidwanyore od Nyasaye. Wanajaribu katika nyumba. Gitimo gik moko mabor kod warruok. Wanafanya mambo mahofu. They have been handed over by the Lord. Osejwang'gi gi ruoth. And what about you? To in to. The Lord is asking, Ruoth penjo. why do you spoil the foundation? Ang'o momiyo iketho Why do you mise? tamper with the foundation? Ang'o momiyo iketho mise? Young man, Wuoyi the Lord matin. depends on you. Ruoth ogeno kuomi. He's watching over you. Orangi. He wants you. Odwari. He wants His deity to be seen in you. Odwaro mondo ngimane one kuomi. Kit Nyasaye mondo ne kuomi. Kit Nyasaye mondo ne When you kuomi. walk, Kiwuotho. when you preach, Kiyalo. when you walk along the street, Kiwuotho e kor in your gweng'. place of work, Kari mar tich. wherever you are, Kamoro amora ma the Lord itie. wants His deity to be evident in you. Nyasaye dwaro mondo kiti one kuomi. He says, Owacho niya. kiseweri ing'ama uwore. Hallelujah. Hallelujah. He says, Owacho niya. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak Ruoth Yesu. Can you allow me to read one or two scriptures and then I close? Yienwauru mondo asom andiko achiel kata ariyo mondo alor. This is just a part of what I was intending to teach this church. Ma en mana kuom gino mana chano mondo apuonj But kanisa. I do it with all my heart. Atime gi chunya duto. Nikech Yesu biro duogo ne kanisa makare. Sababu Yesu atarudi kwa kanisa iliyo na wa Kanisa haki. mamoro Nyasaye. Kanisa inampendeza Mungu. Tagone Nyasaye erokamano. Namshukuru Mungu Nina asekwayo wuoda ni mondo ochung' batha. ya kwamba nilimsihi huyu mwanangu asimame kando yangu. Kik abed judged kenda. Nisiwe na hukumiwa peke E yangu. odiochieng' mibiro kumo e kanisa. Kwa ile siku ambayo tutahukumiwa kama Kik kanisa. abed judged kenda. Nisihukumiwe mimi Kata mwenyewe. kabedo judged, Hata kama ninahukumiwa. Kelvin bende noyie konya yalo wachni. Askofu pia alinisaidia kuhubiri hili neno. Jomoko bende oseting' malo ka gin overseer. Wengine pia wameinuliwa wakiwa Ibende wasia. negiyie konya yalo wachni. Wao pia wamekubali So I kunisaidia will kuhubiri. not be judged alone. Koro ok bi kuma kenda. But I wanted to tell you Tadoni munda nyisu. what the Lord desires. Gima ruwa Nyasaye Kanisa dwaro. ma Nyasaye dwaro. Kwamba gita ambayo Mungu Homa anahitaji. Bay nitiere kanisa ma Nyasaye dwaro. Homa Bay kuna kanisa ambayo There's Mungu a church anahitaji. that the Lord desires. Hii ndio kanisa ambayo He's Mungu anahitaji. waiting unto them. Oritoge. You can keep your property. Inyalo weyo Inyalo mwandu. kano mwandu gigo. Inyalo kawo But ngano. what is the key that serve the Lord? To gimoloyo duto ni tiyo Wuothi ni kaka Nyasaye. Nyasaye dwaro. Tembea jinsi Mungu Nyasaye anavyotaka. dwaro mondo iwuothi e chalne. Mungu anataka kutembea Odwaro katika mondo ne Mungu wake. kite kuomi. Anaona kimumbu wake kwake. There's the standard of this our calling. Rang'iny mar luongwani. Mae momiyo kibiro jaduong'. Hii ndio sababu kikuja Iyudo mzee. utewa mar depegi. Unapata haya manyumba yetu ya mdebe. And one pok ni waluongo jarambe ni bigonwa harambe. Sisi hatujaita harambee kwamba tukuje tufanye We harambee. don't call you harambe. Hatuiti harambee. And we also don't preach money. Kabendo kwa yal pesa. Ondiki ya muma sadaka cho. Ichiwo sadaka gachiel kuom apar. Imeandikwa kwenye Biblia kwamba sadaka na fungu la 10 Ng'ama alipata. chiwo achiel kuom apar okwalo kuom Nyasaye. Yule ambaye atoe fungu la 10 anaiba kutoka kwa And why Mungu. should I struggle with somebody that is facing judgment on his own? Kwa hiyo gimomiyo koro aigi jal mamanyo kum kwa We kum. tell you to do what the Lord desires that you do. Koro wanyisi mondo itim gima Nyasaye If dwaro you mondo don't do, Kao then that kitimo. matter is upon you. Koro kumno ni kuomi. See, the Lord knows Ruoth ong'eyo. He has given you jobs. Osemiyo tije. Some of us are salaried. Jomoko kuoma chamo sara. The Lord is aware. Ruoth ong'eyo. Business ladies, Jogo mag ohala. the Lord is aware. Ruoth ong'eyo. When we hire speakers from people of the world, see, anajua. Koa golo speaking, koa ya speaking kwa kuom jopiny ong'eyo. Anajua. Ati mwisho wa mwezi fulani, so and so alibeba elfu fulani. Ong'eyo ni He's giko aware. dwe ng'ato ka ng'ato noting'o pesa maromo He's kama. aware. Ong'eyo. He Anajua. knows up to the last coin.
ong'eyo nyaka matin pesa matin mogo. Achiel kuom 10 magigo mare. Ndio maana anasema fungu la 10, kwa hiyo kila kitu ni yake. Ng'ato ok nyal kwano gima ok ong'eyo magire. Mtu hawezi iba kila ambacho si chake. Chieng' ma janabi ne wuoyo kuom Emmanuel Kibet. Siku ambayo nabii alikuwa akinena kuhusu Emmanuel Kibet. Dweche 3 kapok Emmanuel Kibet ochangi. Miezi 3 kabla Emmanuel Kibet kupata uponyaji. Owacho ni aneno nyathi moro. Anasema kwamba naona mtoto fulani. En mawuoyi. Ni wa kijana. Kendo tiende korachich. Tena mguu wake wa kulia odolore kochomo malo. Nimejipinda kiangalia juu. Tado na koni. Nataka nikuambie. Nyasaye mahono dhi changi odiochieng'no. Ya kwamba Mungu wa maajabu anaenda kumponya siku hiyo. Ano kanyal chiwo detail mar altar marodi nikech akia rodi am not there. Siwezi nikaelezea vilindi vya ndani ya madhabahu ya Rodi sababu but I can give details of Homa Bay altar. Lakini naweza kuelezea madhabahu ya Homa Bay. Because I know Homa Bay altar. Nikichangia when you find the Lord specifically talk about a specific person, how he's going to heal that specific person, that is his own. Koro ke yudo ka Nyasaye wuoyo kuom ng'ato hie kendo wacho kaka odhi chango ng'ano mano mare iye. He knows him. Ong'eyo. Mano giri. Mano mare. When he talks about 1/10 of your tithe, that is his own. Koro ko wuoyo kuom achiel mar 10 mano mare. He knows. Ong'eyo. I'm saying that your life ngimani must please God in always other matters. Koro ngimani nyaka mor Nyasaye kinde duto gimoro amora. I only have 5 minutes. Ana mana gi dakika 5. Let us read Galatians 4:8-9. We mondo wasome jo Galatia. Just put it there, I read it and I continue. Nataka nimalize. You can add me another 5 so that it becomes 10. Nataka nimalize. Galatians formally. Jo Galatia 4:8. The Bible says. Formerly, when you did not know God, you were slaves to those who by nature are not gods. Kinde machon ne ok ung'eyo Nyasaye emomiyo ne un wasumbni mag gik mamoko ma ok nyiseche. Can you give Merab to help you? You are doing it very well. Merab, are you sick? Amen. Mama wacho niya, e kinde machon ne ok ung'eyo Nyasaye omiyo ne un wasumbni mag gik moko ma ok nyiseche kata mitin kata matin. Gik moko ma ok nyiseche. Yes, kata matin. Kata matin. Ne un wasumbni. Who could these things be? Gik mane wan wasumbni. Look at the book of Isaiah. Rang book mar Isaiah. Isaiah 37:19. And the nail is in Jeremiah 16:20. Ne wan wasumbni gik moko ma ok nyiseche. Look at Isaiah 37:19. Have you seen Isaiah 37:19? Yes. Mama wacho niya, migi bolo nyisechegi e mach kendo gisekethogi chuth, nimar ne ok gin nyiseche kata matin, to mana tich dhano molos gi yath kata gi kidi. Ne gichiwo ngimagi magidoko wasumb gik ma ok nyiseche. Walipiana maisha yao wakabaki. And the Bible says they have thrown their gods into the fire and destroyed them, for they were not gods but only wood and stone fashioned by human hands. Negidoko wasumb gik molos kod lwet dhano. Walibaki wakao wasumb gik molos kod lwet dhano. Walikuwa watumwa wa vitu ambavyo vilitengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Hallelujah. Hallelujah. Negidoko wasumb gik molos kod lwet dhano. Walikuwa watumwa wa vitu ambavyo vilitengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Wan wasumb gik molos kod. When you look at Jeremiah 16:20. Kitabu cha Jeremiah 16:20. 16:20. 16:20, the Bible says, it says,
Do people make their own gods? Yes, but they are not God. Just read it. Jeremia 16:20 Muma wacho niya, dhano bende nyalo loso nyiseche owuon. Ooyo, mago ok dibed nyiseche kata matin. Hallelujah. Hallelujah. Why am I telling you this? Ang'o momiyo ang'isou ma? You are a good worshiper. In jadendo maber. Your salvation is known. Kendo waruogi ong'e. Kiwuotho ji luongi ni jakuwuor. Ukiwa unatembea unaitwa mtu wa toba. Seche moko giluongi ni jagunia. Wakati fulani wanakuita mtu wa gunia. Gik machal kamago. Na mambo kama hayo. But you may find your life to unyalo yudo ngimani is lowered to a standard oseduoke piny rang'iny that does not please God. mok mor Nyasaye. And he says, Kendo wacho niya, when this life does not please him, ni ngimani ma ok and mor, then you fail to have control over your body, kasto ikoso bedo gi kaka inyalo chiko then ringruogi. you will find yourself a worshipper Karo ibiro yudori owuon ka in jadendo of things that are fallen, magi gigo moseluar, things that do not add up, gigo ma ok med do nengo, not actually uplift the word of God that you accepted and you received. gigo ma ok ting' nying Nyasaye malo mane iyie kata mane You are a ikawo. fallen believer. In jayie moseluar. Hallelujah. Hallelujah. And your life and your salvation is questioned. Kendo ngimani gi waruogi nigi to. Does not honor God. Ok mi Nyasaye duor. Does not pull people towards this salvation. Ok ywa ji kabiro kuom When waruogni. somebody looks at you, he says, Ka ng'ato ng'iyo I would wacho ni, rather stay where I am. ere koro adong kama In the antiere. denomination where I am, I would rather be there. Koro kata ka kanisa mantiere koro Because anyalo dong when he kanyo. looks at you, Nikech he korangi doesn't see what he expects to see in you. ok ogne gima nogeno neno kuomi. One day, Odiochieng' moro achiel. hallelujah, we Hallelujah. were passing some place. Ne wakadho It kamoro. must have been here in Homa Bay. Koro nyaka nobed mana Homa Bay ka. And yamo moro maduong' obiro Kasto kuna upepo fulani ulikuja kwa nguvu kakutho. ikiwa We inavuma. must have been having some worship extravaganza. Kulikuwako labda kuna kule ku worship And then they extravaganza. said, Kasto wacho. somebody said from somewhere you did not Ng'ato nowacho kwa kamoro ne samoro ne okuwinjo. jogi dak chung'nwa yamono. Hawa watu mbona wasimamishi hii upepo. They were saying that Walikuwa wakisema hilo. because they know the power of the word. Sababu walijua mamlaka ya They nguvu. expect that power and the authority of the Ne word. gigin gigeno mar winjo teko no gi En wach. dongo lemo. Ye pia si Dongo anaomba. ng'eyo no ja SDA. Yeye anajua kwamba ni wa SDA. Dako wacho pastor gi. Mbona hajasema mchungaji wao? Owacho niya. Anasema kwamba Dak gichung'nwa yamo. mbona wasisimamishe hilo Nikech sasa? ging'eyo teko mar wach Nyasaye man kuomi. Sababu anajua nguvu But ya the na word mamlaka. of God says, So wach Nyasaye wacho. why do you spoil this foundation? Mbona ang'o mimi Because the iketho world mise? is expecting a lot from us. Nikech piny geno They mang'eny kwa want to kuomwa. see God in us. Gidwa neno Nyasaye kuwa kuomwa. Hallelujah. Hallelujah. They want to see the being of God in us. Gidwa neno timbe Nyasaye kuomwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak Ruoth The Lord Yesu. wants to see himself to be manifested in you. Nyasaye dwaro mondo ne en owuon konyisore kuomi. So mnachokozwa kila siku pale hospitali. Koro ikinyo pile pile hospital. Now listen to this. Koro winjuma. I read it, then I close it. Asome kasto aume. Jokorintho mokwongo auchiel. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Auchiel nyaka 10. 6 hadi 10. The Bible says, just roll it. 1 Corinthians 6. Wakorintho mokwongo auchiel. It says, Owacho niya. but instead, one brother takes another brother to court. In other words, look at me, church. Ng'euru kanisa. The Bible says, Mama wacho niya. don't have any issue with your brother. Kik ibed gi wach moro amora go wadu. Don't have any issue with your brother. Kik ibed gi wach moro amora go wadu. Your brother and your sister is your brother and your sister. Owadu gi nyamino en owadu gi nyamino. Be at peace with him. Bed kue kode. But he says, To wacho niya. outside there,
oko kacha. You find a brother taking another brother to court. Ibiro yudo ko ng'ato tero wadgi e court. Meaning, he has an issue with this brother. En gi wach kod wadgi ni. And he says, Kendo wacho niya, and this is in front of unbelievers. kasto ma timore mbele jal ma ok oyie. You take your brother to court Itero wadu e court before unbelievers. e mbele ng'at ma ok oyie. Hallelujah. Hallelujah. They find me Giyuda talking ill of Elder Elza giwuoyo marach kuom Elder Elsa before unbelievers. e mbele jal ma The ok Lord does oyie. not want you to do that. Nyasaye ok dwar mondo utim mano. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak Ruoth I Yesu. just want to close. Adwa ni mondo atieki. He's saying, Owacho niya, do not do this. kik itim ma. Verse 7. Matinda The abiriyo. Lord is cautioning the church. Ruoth siemo He's kanisa. telling the church, Onyiso the kanisa. very fact that you have lawsuits among you means you have been completely defeated already. Owacho niya matinda abiriyo. Buche ma ungo e kindu nyiso ni userem. Marang'o ok uyie mondo utimru atima marach. Are you willing to lead a church that is defeated? Be igombo mondo itelne kanisa moselo. I do not want to be a pastor of a church that is defeated. Ok adwa mondo abed jakwath mar kanisa no moselo. I want to be a pastor of a church that is victorious. Adwa ni mondo abed jakwath mar kanisa no A moselocho. church that when you hear testimonies is winning. En kanisa no ma kiwinjo neno mare to en loch. Joma dwa timo neno magik madongo ma Nyasaye otimone dwa pongo mbele ka. I want to give a testimony. I want to give a testimony. Wale ambao nataka kufanya ushuhuda ambao kile Mungu amewatendea nataka kusimama hapa mbele watajaa hapa Not a mbele. church that is defeated. Sio kanisa no moselo. Bwana Yesu asifiwe sana. Opak Ruoth He Yesu. says, Owacho niya, why not rather to be wronged? He's saying, owacho niya, dakiyie mondo jawadu no chwanye. ni dak yie mondo jawadu no chwanyi. Hallelujah. Hallelujah. Tingane wangi malo. Inua kichwa juu. Donge nitiere ng'amo mako ne nyawadgi ot kai kawuono. Sikula yule ambaye amekataa kumsamea mwenzake hapa Okuwuogo leo. mara diero kuwuogo. Aneni naye. Ang'o momiyo? Mbona? Mano penjo ni dakiyie mondo ketni ya. Dakiyie why not rather be cheated? Dakiyie. Mbona usikubali? Dakiyie. Mbona usikubali? Florence biniti ngat mukiwuogo. Je, kuna yule ambaye unene naye hapa? Wako ni simu ningi rito kimaki. Ambaye akupigia simu ushiki. To wari adieri dwa dhi polo. Na umeokoka kweli unataka kwenda mbinguni. Dakiyie. Mbona usikubali tu? He says, Owacho ni aluara ni nitiere jogo moko war. Je, unajua katika maeneo yako kuna watu ambao Why hawajaokoka? do we do this Ang'o momiyo ok inyal timo ma? among unbelievers? E dier jogo ma ok oyie. Ang'o momiyo watimo ma? Ang'o momiyo watimo ma e dier joma ok oyie? Verse 8. Wach matinda boro. Instead, Kata you kamano, yourself cheat in kendi iwuondori, and you do wrong, kendi timo marach, and you do this to your brothers and sisters. kendi timo kama ne owetegi gi nyiminegi. Nitiere jok musebet dala ni nuwuondgi gi ng'ato ka. Kuna Somebody wenye lied to them. jomoko nowuondogi ka koro gin dala. Caroline, you wanted to translate? You can pick and help Korongo. Korongo is my son. He's a gent. But can you baba na? You are a good me. The Lord is helping me. Helping you. He says, Owacho, instead, you yourselves in owuon, cheat and you do wrong, in owuon iriambo kendo itimo richo, and you do this to your brothers and sisters. titimo gigi ne nyimineni kendo weteni. The Bible is saying, don't do that. Owacho ni kik itim kamano. Hallelujah. Hallelujah. Look at verse 9. Kare 9.
The Bible says, Muma wacho, and do you not know that wrongdoers will not inherit the kingdom of God? donge ung'eyo ni joketho ok noyud gweth mar loch Nyasaye? You remember our goal, the goal of salvation, Iparo dwachwa miyo warruok is to please. en mondo wamor If that is Nyasaye. my goal, Kama ne then the dwarowa, Bible says, Muma you wacho are not going to score. ni ok idhi yudo, You are not going to score. ok idhi loyo. Why? Nikech ang'o? Because you cheat. Nikech iriambo You also do wrong to other people. kendo itimo marach ne You are jomoko. not faithful. Ok in jadiera, You do not love. ok ien gi There are hera, a lot of things about you. gik mang'eny e And wiyi. he's saying, Kendo wacho, bing'eyo ni joma kamago ok none piny ruoth polo. unajua kweli watu kama hawa wataingia mbinguni? He says, Awacho, do not be deceived. kik iwuondu. Hallelujah. Do Haleluya. not be deceived. Kik uwuondru. The Bible says, Muma wacho, neither the sexual immoral nor the idolaters, to nyaka ung'e ni jochode kata joma lamo nyiseche manono, nor adulterers, kata joma terore, nor men kata who chuo have sex with men. materore gi chuo And when you wetegi. look at verse 10, I'm closing. Apar, The Bible is saying, Muma nor wacho, thieves, kata jokuo, nor the greedy, kata jogombo, nor the drunkards, kata jomer, nor the slanders, kata joma ketho nor the swindlers nying ji kata will joma echo inherit the kingdom of God. ok noyud gweth mar loch Now, Nyasaye. why do you stay here today? Koro ang'o momiyo in kaka And wuono? you know very well Ting'e adiera that there's a goal for you ni nitiere gimomiyo where you are expected to score, nitiere kuma idwaro ni and you lochi. find yourself in that category. Tiyudori ei okang' You ni. find yourself in that category. Iyudori okang' ni. This is the reason as to why, Mae momiyo when you look at the book of Acts, king'iyo buk mar tich joote chapter number 3, adek verses 19, apago the chiko. Lord is commanding that there's a window. Ruoth Nyasaye chiko Is nitiere, commanding ochiko that when you realize such a thing in your life, ni nitiere gik ainago e then there's a ngimani. window for you. Nitiere drisa He's ne. saying, Owacho, repent then. lokri When you koro. look at this kind of things, activities in your life, King'i neno gik aina ni e because you are not ngimani. going to enter into the kingdom of God. Jogo ok dhi You donjo e piny Ruoth have polo. missed the goal. Isel koso. He's telling the church, Owacho ne kanisa, repent then kare lokri and turn to God, kendo iduog kuom so that your Nyasaye sins may be wiped out, mondo richou oluok that oko, times of refreshing may come. Times of refreshing, eka mondo Ruoth Nyasaye omiu kinde mar kwe. kinde mar kwe, kinde mar puodho, gik machal kinde mar kwe, the time of refreshing may come from the Lord. Mi ornu Mesia moseyiero uno. Hallelujah. Amen. That when you are waiting Ni ka to irito enter into the kingdom of God, e piny mondo idonj e piny and Ruoth polo, also to be part of the announcement of the coming Messiah, mondo ibed achiel kuom for you to lando, sustain revival, mondo mi irit revival ni, and also kendo for you to be able mondo mi to inyal escape the judgment of God, itegri kuom hukumu mar Nyasaye, then repentance is the only way. kare koro lokruok e yo kende. You need to look into your life Nging'i ngimani, and check if Ke- your life kendo ing'i ka gimani has been pleasing to God. bende obedo kamoro Nyasaye. Because Nikech I an have a goal. an gi You gimomiyo have a goal. ibe in gi kumidwa Let us dhiye. not be one of the churches that are defeated. Kik wabed ka achiel kuom kanise Do moselo. not be a defeated believer. Kik gibed ng'ano moselo. As I close, Kaloro, why do I tell you this? ang'o miyo konima? Why do I tell you to lead a life that is pleasing to the Lord? Akono unu udak ngima mar luoro Nyasaye. The Messiah, Mesia He is coming. oduogo. Your King Ruodhwa is coming, duogo. and He will come to judge. Kendo biro And mondo when mi okum. that day shall come, To chieng'no biro you chopo. will have nowhere to run to. Ok nibed gi kumoro amora miringi This is dhiye. the only window for you Ma kende drisa ne in. that can lead you to an escape. Manyalo chiomi kumi iloe. That when He comes, Mukobiro you may rejoice together with Him. mondo imor kode. May the Lord bless you Be Ruoth mondo ogwedhu as you wait upon the coming of the Messiah. ka warito duok Because Kristo. indeed, Adier He is coming.
obiro. Let not this church of Homa Bay We kanisa ma Homa Bay miss a saint. kiki kos kata ngata chiel. Where shall we put our heads Wabro peketo when wiwa that kanyo. day shall come? Ka chieng' nogik. When you miss to enter into the kingdom of God. Ki koso donje piny ruoth polo. They come, they want to see God. They want to see Gibiro God. gidwa neno They want to see the Nyasaye. manifestation of the presence of God. Gidwa neno tiere mar And Nyasaye. everybody around, Kendo ng'ata they alworani want to see that God. gidwa neno Nyasaye no. And why are you here? Je, umeokoka kweli? Kawaru kawuono. Chukua wokovu leo. Chakwet manyien. Wachne wacha ni Yesu war chunya. Ambia tu Yesu, niokoe moyo wangu. Wachne ni war chunya anjaricho. Mwambie niokoe mimi mwenye Nyasaye dhambi. mang'won. Na yeye ni Mungu mwaminifu. Wawe akode. Nena tu naye, nena tu Ng'eyo naye. imoloya. Wachne wacha. Mwambie tu. Wewe akode ni Yesu war chunya. Nena tu naye Yesu Aneno niokoe. kan kod goal an gi gima dwaro. Najua niko na ile nahitaji. I have a reason as to why Niko na sababu ya I am kwamba born again. nimeokoka. I desire you. Just Ninakutamani. talk to him. Nena tu naye. Dwara wadwok. Tafuta tu wokovu. Dwara. Tafuta tu Kone wokovu. Yesu mondo war chunyi. Ambia Yesu Yesu okoe war moyo chunya wako. njaricho. Yesu niokoe Yesu mimi wena mwenye richo na. dhambi. Yesu nisamehe Richo dhambi sedwanyo zangu. ngimana. Dhambi Ngimana zetu. okethore. Just call upon the Lord. Ita tu na jina la Bwana. Just speak to Jesus. Nena tu na Yesu. Tell him that I need you, Jesus. Call upon him to touch your life. He's a good God. He's a compassionate, loving, passionate God. Running to another altar will not help you. Can't help you. What redeems you is repentance. There's a window. Katika toba. Just call upon the name of Jesus. Tell him to forgive you. Tell him to write your name in the book of life. Call upon the blood. Remo. Just call upon the blood of Jesus. The blood of Jesus is enough for you. Remo mari Yesu. Oromo. Oduogo kao kanisa. Duogo kao kanisa mamorogo. Kanisa matimo dwache. Kanisa mawuothe chikne. Kanisa moluoro Nyasaye. Kanisa mangimane ni kare. Kanisa mochangi. Kanisa man gi teko. Ok kanisa molo. Odwaro kanisa moloyo. Kanisa mochung' motegno. Kanisa man gi neno. Kanisa ma max mag remb Yesu ni kuome. Kanisa ma teko mar warruok ni kuome. He needs the church. Chunga monika warruok. Chungi, just rise up, lift up your hands. Amuka tu chukue wokovu. Wherever you are, Kumoramora ma intiere chungi. He's a good God. E Nyasaye maber. Just lift up your hands. Tinga lweti malo. Okay, in whichever position, whether lying down or standing or whichever position, just lift up Kumoramora your kata hands kidwa nindo kata kichung'. and say this prayer after me. Wach lamo ni bang'a. Say, Lord Jesus, Wach ni Ruoth Yesu. today Kawuono I have made a decision aseng'ado e chunya to completely cross over
mondo ang'od loka machielo chutho from the world ka kuom piny to you. abiro iri. I need to live a life Adwa dak e ngima that pleases you. mamori. Today, Kawuono I receive you akawi as my Lord and my Savior. kaka ruodha kendo jawarna. I welcome the blood of Jesus, Arwako remb Yesu, the perfect blood of atonement, nyarombo demo maradiera ma nyarombo to perfect me and prepare me losa kendika for the glorious coming of the Messiah. ne biro maduong' mar Mesia. I welcome you, Holy Spirit, Arwaki Roho Maler, the powerful gift of God, chiwo maduong' mar Nyasaye, and the promise, kendo chik maduong', singruok maduong' that I will send you the Holy Spirit ni abro oro ni Roho Maler to reveal to you mondo fwenynu the kingdom of God. piny Ruoth Nyasaye. Today, Lord Jesus, Kawuono Ruoth Yesu, I declare here aulo ka kawuono that I'm born again. ni owara. Father, in the mighty and the most holy name of Jesus, Wuono e nying Ruoth Yesu Kristo maduong'. Jehovah, you are sovereign. Nyasaye duong' moloyo, You alone is Jehovah, kendo in e Jehova, the Almighty God. in e Nyasaye molo duto. Thank you even for this altar of Homa Bay Erokamano nikech altar ma Homa Bay ni, and the larger region of Greater Homa Bay. kendo region maduong' mar Greater Homa Bay. Jehovah, I bless your name. Ruoth agwedho nyingi, I want to thank you adwago ni erokamano, even for the message that you've dispensed to the church. kata nikech wach misechiwo ne kanisa. Today, beginning the morning word Chakre kawuono kwachako okinyi wach mokinyi, and the worship kata mana dendo, and every activity kendo gi gimoro that amora has been dispensed here, mosetim kae, so that these saints may live a life that is pleasing unto you. mondo mi jogi odak dak mowinjore mag miyi mor. Jehovah, I want to bless you Jehova dwa gwedhi for the love that is not ending that you have unleashed unto us. nikech erani mochwere misemiyowa. Thank you, Jesus, Erokamano Yesu, even for accepting us today kata kuom yie kawa and kawuono, writing our name in the book of life. kendo ndiko nyingwa e buk May ngima. the blessings of God be upon every person, We gweth mar Nyasaye obed e wi ng'ato ka ng'ato, the church, kanisa, and the entire family of Christ. to gi family duto mar For Kristo. in the mighty and most holy name of Jesus, E nying Ruoth Yesu Kristo maduong', I have prayed and believed. aselamo kendo ayie. Amen. Amen. Nyasaye mondo gwedhu. Mungu awabariki. Chunguru malo kora yien unyalo pamo matin. Tuinuke juu, tunaweza sasa piga makofi kidogo. Bwana wabariki sana sana. Nyasaye mondo gwedhu ahinya.